WRC Safari Rally tielo ma Kenya ochopo giko kawuono kinde ma jariembo ma ok piny mar Japan Takamoto Katusta obedo jaloch. Mnaka jafwambo mar James Opondo lero jatend piny Kenya William Ruto singo ne jo Kenya ni tielo ma higa manyien biro bedo mayot ne jopiny chopo Naivasha kinde ma apaya mar Ironi Mau Summit biro bedo kaos chopo nyaka Naivasha. Of this year's Safari Rally Kenya, taking their first WRC win. Representing Toyota, it is Takakatsuta and Aaron Johnson. Takamoto Katusta mawuok e piny mar Japan obedo jaloch piem mag WRC Safari Rally tok chike thuolo mokwongo kendo ndiko historia kaka dereba mar ariyo mawuok e piny mar Japan yudo loch e tuke mag Safari Rally ka mokwongo ne en Kanjiro Shinazuka mano yudo loch makamano e higa mar 1992. Adrien Faumax mawuok e piny mar France kendo riembo ne tim mar Hyundai notieke thuolo mar ariyo nyiriri 27.4 tok Takamoto. Tielo ma higa ni obedo mapek ne derepe mathoth tok koth ketho apaya gino mane omiyo derepe mathoth rem tieko piem. We had so many difficulties on the moments. Aaron had very hard to walk with me, and team was always believing me, even I'm failing all the time. So yeah, thanks to the whole team. Finally here because of them. Kanu e kinde mano chiwo mich ne joloch jatend piny Kenya William Ruto puoyo kang' mamalo mane obagi piem gi kosingo ni higa manyien sirikal biro chiwo thuolo ne kembe mag giwegi mondo ket omenda e piem gi gino ma ineno kaka okang' mar chiwo thuolo ne kembe mathoth nywako lwedo kendo yudo nweng'o. Want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event, and financing this event. To the private sector, that is true patriotism. Ruto bende puoyo Kenya kuom bago piem gi kuom higni mathoth ranyisi ni Kenya nigi mbi mar bago tuke madongo. En wach mane osir lwedo gi jatend migawo mar tuke Salim Vuria ma bende ne olero kaka tuke gi oseyudo ji mathoth ranyisi ni Kenya nyalo. These events demonstrate that Kenya is more than capable of hosting world-class competitions and that our country remains a welcoming destination for the world. Beyond the spectacle, every such event, such as Safari Rally, have a profound impact on our economy. This year we have had more numbers and therefore this WRC Safari Rally has grown to be more spectacular. And in this WRC, we have said the wait is over. Ne jogo mabiro yuoro piem gi higa manyien, chenro mag wuoth biro bedo mayot tok jatend piny singo ne johera mag tukegi ni apaya maduong' mar Ironi biro tieki kapok tukegi chakore. Ma en singo mane okelo fungruok ne johera mag Safari Rally ma osebedo ka gi pek nikech dhungruok mag geche e kinde mag dhi Naivasha. I just want to assure you that this is the last year where we are going to have jams on the road between Nakuru and Nairobi. By next year, we will have completed the dualling of the Nairobi-Nakuru highway, and you will find your way to Naivasha much more easily. Derepe ma Kenya ne oyudo ka piem pek miwuoro ka jaloch nyadiriyo piem mag pinje Afrika Karan Patel notike e thuolo mar abiriyo kidieny ma piny mar WRC2 e kinde ma Akif Virani notike thuolo mar 8. James Opondo, Ramogi TV.